ajam kode bangisi no do wal gi chwore kuzoyana ila no do zoyana mana gi chwore ano kadwa wala manono no biro kama wawunti an kako bwana magazi aneno gu gichien iwinjo to guok dwa kayo chim kamba ta ambe ngisi ne jaber wacha kuringa guok simama na hapo kai to biro ni wacho ni adwa zoyana gi chingata ene madha ngisi ni lakini tito ni ko kiwanya ne mawo dia duro mabe ngane bwana moro ma plamba moro ma piny ma gine e modhi otego gi saduru manano e motuo mo wangino maxi bwana mo gine matombo me menogwa ngato no chogo ya marufuku maxi isewinjo kuseana moro sani kuro wakelo chike a beach makineno to ngiso ni secha kuseana ge dhako gi chiegi e ot kanyo ero mano gimoko nego bedi ibinjo achaya to racha afadhali kuro kikudaga achaya to joka number 1 kisecha ko ineno ching moro irwako rima ler bwana mipiche gor moro isego mbana no pera bedu na busy the whole week bana kai to kiwuoke dine no mepira mambe maboys ni obiro metho kanyo mtani kanyo e urauni bana wadhi uru kai to dhako lawi gi chupa mano matin ni de ko nego ina ke ame pira ichake de rao mana ke komba esitol moro keni mama moro kani mori akani munubi ni ene maina ne ber apenju kare mago tango Number 2 kuseana ila no kwadwa number 2 kuseana type mar kuseana mono nitie kama maxi satin ingiso ngato nia iwuyo gi ngato ingiso ngato kuja ju satin kaito ngato duki kako dwaro ni ajisiki nayo nayo ambano to kuseana to mana to korok ber sana number 3 kada koso ja koro nyathiri ni ote tok rach ni oro nyathini endo chukue simu ya dadi uchese nayo game tiwinjo ingeni mon paroga ni joma chuo gin binti kisiwi masiko yangu sio kipofu nyalo bedo na winjo talenga for the sake nikech mutoi nikech respect yes but respect number 4 kusuane number 4 number 4 bwana mato leto bwana ni wiro dhako bwana gokinyi kose mondo yao nyako chia bwana eno nendo repeat mane nyako chia onene metapki onene yani en tije en neno TV to gi nyiero to gi woro ni kene ke be an ken ni en kuro onge moral ibire ote yudo kapoko tedo ni onge moral no onge moods ni pare ni be an otho Number 5 kwa biwe bana ni tiki mo kwa biwe mangen number 5 mabeo kai wadwa we to chuno wa ngatia kameae kai tungwe olepi chakungwe lepi ni moni da kungeo kwani modhi mage men munge harufu ni perfume ni dakange ni mato momane kwani ndo chegi no ngeni dumga nade ni kalo nego be na dumnade ka dhano dumnade dier nti ayo der penyo nyu wala such ntiega much dhano jomage Maxi awinjo nchegi nodwo pod bana ngama ngisiga news ma miriambo go no ambe awinje mana chimu kamba mana ngisi na ngiso ni gwok de kaya no bana nyulo ri into tindi riambo kama hata be makasa wacha kuringa gwok mera jogo boworo ne ambe mange kisongo Kiswahili mera but wacha to kode awinjo nodwa we bwana no kwani kamba chango maraya mago tinge nade mana news